Jakom komiti matayo chenro mag chano tuke mag chan Nicholas Musonye osiemo klepe mag Gor Mahia gi AFC Leopards ni ponono ni Johera magi biro ketho gimoro amora kata bed bayo chupni gi kite alap manyayo. Klepe ariyogo ibiro kum kendo ok bi yudo thuolo mar tugo e alapno kendo. Nowacho magi e kinde mane ochiwo chal mag pewe ma pacho ka endie motelo ne bago tuke mag chan gi AFCON. Kasarani, we have full floodlights. The pitch is excellent. The dressing rooms are excellent. What we are doing there, we want to finish it completely so that even if our Stars is going to play there the next match, they will not have any issue. We want to ask Kenyans to have good manners so that if there is a match here, I don't want to mention the match. If there is a match here and a seat is destroyed, those two teams will not play again.